Merry Christmas nyakoromuga juang dio machielo marwaki eyo makende ahinya chenoni maro imure tarike mpayo kod abich dweno mar 12 ganario prario kod ang'wen odiochieng' bende koro ganda moya pinje mopogore opogore gwenge opogore opogore ochokore mar hingo nyasi mar Christmas mar nyuol Jawar. Kata kamano nonro mar tim kod kambi tio nonro mar Infotrack yango ni atamalo 60 mar oganda jo Kenya oko yango nyasi ni kaka gisebedo kagiyange kinde mokalo nyakoromuga juang kaluwore gi pek mar ngima kod rach mar uchumi waikore heyo makare kendo ne wado thuolo machopo moko kuom konde mapachoka mar rango ni kaka ne nyasi makama nodhi mbele kaka pile arwako pachi lai mar ote machuok ariyo adek auchano kabene wantie live Facebook Ramogi TV ke imbi mar S kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube pano dia makawuona mithuolo mar kone jogo mihero familia kod osiepe hayo ber mar Christmas magithondweche. Omiyo kawuona dhi chamo mo. Christmas maro nyithindo we. Oganda jo Kenya odhialo nyasi mar Christmas e yore mopogore opogore koting'o dhi e kuonde lamo kod toyo ngona gi familia mangie. The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. We cannot live in a country where people disappear. Jotelo mopogore opogore pacho kae medo seo sirikal e windio kendo lal gi oganda jo Kenya. Ne wachung'ie koradiera mondo wakwed gik ma ok kare. Gima alamo ni aber kotimore e higa mar 2025. E sigana machiel kachiel kawuono watwak gi jadolo mar kanisa mar All Saints Cathedral Reverend Canon Ivan Somolo maloso e wi chiwo ma josiasa chwalo e kuonde lamo. Machiegni nyakoromuga juang chenro en oimore kendo nyadiek kendo ina mondo kwani haber mar Christmas. Merry Christmas kumona mama intiere kachiel gi familia mari koya Ramogi TV kuma duto wakone haber. Wan jaloko marwa Belinda Adhiambo. Jalar kom riwruog pinje Afrika kata kuku mar riwruok mar pinje Afrika Raila Amolo Odinga omakamen kod sirikal ma jatend piny Kenya William Ruto e weche mag rawere ma indhiyo gi jogo ma chichne gi nobila. Raila mane loso kod duol motegno onyiso sirikal mondo mi owe tim mandhiyo jopiny kowacho ni mano en tim mar fuwo. Hajafo marwa masiasa Chris Owino leronwa jotelo moko pachoka bende owuok tung mosuo kod sirikal e wach mar ndhiyo rawere. E kinde ni ma auka mar ndhiyo kendo lal gi rowere gi jogo ma ichichni obila medore ka koth mar ajiki jotelo mopogore opogore ma pacho kae oriwore kod oganda jo Kenya mar kwedo timno kendo siemo wang' sirikal. E kanisa mar Anglican ma St. Peters e kar chung od bura ma Bondo jalar kom riwruok mar pinje mag Afrika AUC Raila Odinga onyiso piny owacho mar Kenya Kwanza mondo we tim mandhiyo jopiny ka owacho ni mago timbe mag fuwo ma ok onego beni timore e kinde gi ma piny olony. Also see something that we want to see end with this year. The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. We cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. The government must take this matter seriously. And this thing must end completely. Giduol motegno ma oganda jo Kenya ne ong'eyo go e kinde machon, Raila osoko wang' sirikal kuom dino ite ne ywak mag jogo ma ondhi jogi ka owacho ni tim mag ndhiyo jopiny ok onego chop e higa manyien. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you've never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. Weche mag Raila bende osirlwedo kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi mar DAP-K Eugene Wamalwa. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country.
Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But this then you're being taken to Nyayo House, which is a government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't want these kind of primitive things to happen in our country. It's primitive and it's unacceptable completely. Unfortunately, they seem to be on the increase. And the Inspector General of Police, Mr. Kanja, is now publicly gone on to say that it is not the police who are involved with these abductions. Then Kenyans ask themselves the questions, if it is not the police, who is it? And the second question is, what are the police doing to stop those abductions? Are they at least able to arrest one abductor? Because if they don't, Kenyans will now be tempted to take the law in their own hands and actually obstruct these abductors. Our message today is that Bwana Ruto should start addressing the issues being raised by Kenyans. Abducting Kenyans, killing Kenyans will not resolve the issues, because Kenyans will not be intimidated to say no to bad policies. Kenyans are saying NHIF was working. Why did you come to force Shah or she on them? Kenyans are saying the old university funding model was working. Why have you forced a new funding model that has now been thrown out by the courts? Kenyans are saying they have been vaccinating their animals against rinderpest, against other diseases. Why are you forcing the Bill Gates vaccines on them now? Weche mag ndhiyo rowere ne omedore jumani bang' rowere mamoko maromo adek ne ondhi kod jogo ma ichich ni obila bang' wacho weche mag sayo sirikal e mbui mar tudruok mar X. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Chenro mar reso ji kuwuok e ot moro mar orofa manolwar piny e boma mar Rongo dhi mbele kaluwore koro nitie ni kwan joma ok ong'ere omok e odno. Obila manochopo kanyo wacho ni kwan malong'o mar joma ne nie odno mar orofa 7 pok oyangore ka ji 2 mane nie alwora mar orofano noyudo hinyruok kendo nochwal e osiptal. Orofano mane pod igero bende nolwar e wi udi mamoko mantiere bathe. Hii anze kukilia, tuone kama kuna mtu ambaye ako ndani, tuanze kama tutamuokoa. Tafadhali. Ndio tunawaomba tafadhali. Nongwa winjore. Nilikuwa nasikia kama ina crack kwa sound. Sasa nika sense. Then nikatoka nje ya hiyo gorofa nikatoka nini kwa barabara. Hatuwezi sema nini ilifanya hiyo nyumba ianguke chini. But wenye walikuwa hapo ndani tumepata habari eti soja ndiye alikuwa soja mmoja na amekimbishwa hospitali. Tumempigia site engineer ya hapo, tumeongea na yeye akatueleza eti mwenye alikuwa hapa alikuwa tu soja na mafundi wako hapo. Tukiona venye hiyo nyumba imeanguka inamaanisha there was poor workmanship. All our hospitals have been activated and are on standby to address any situation, medical situation that might arise. Nimejua kabisa hata wakati dubali tunakalia wengine walichukuliwa kuja kufanya kazi. Sijui wamekufa, wako hai, sijajua. Hakuna upepo, hakuna nini, nyumba imesink kutoka juu kuelekea chini. Sasa inaonekana wale ambao wako hapo ndani wamekufa. Musainya ne familia kod wede mar jogo moyudo hinyruok ka bende geno marwa en mondo mi yud joma pod omok e orofano. Gino motimore odiochieng' mar Christmas kano oganda to nitiere mor goyo Musainya. Odiochieng' dhialo nyasi mar Christmas oganda e piny mangima no mondo kogwen kendo chokore ute mag lamo mopogore mar jiwore gi wes mag muma. Thoro mar wach moriwo e kuonde lamo mane walimo ne nyiso herane kaachiel gi konyo jogo ma onge kod nyalo. Jatend kanisa bende okwero timbe mag jendeke mosebed kadhi nyime pacho kaka moting'o ndhiyo kendo lal gi oganda jo Kenya mosebed mosebedo ka bago ng'anyo mamuol. Jafwambo marwa Linet Undi notimo limbe ma kuonde lamo ka report ni machal kod mae.
Ma e odiochieng' ma oganda e piny mangima osebedo karito gi sironyo, odiochieng' mane onyuol jawar Yesu Kristo. Oganda makwar mane orido twech nopong'o kanisni mopogore opogore kogwen mar winjo injili kaka yo mar dhialo nyuol Yesu. E piny mar Vatican mayudore Rome, Pop maduong' mar kanisa jokopere Pop Francis e alam mare nogoyo mos makende ne anyuola mar oganda 22 modak e piny Archipelago mane oyudo hinyruok gi mamoko makwan gi pok oyangore ma owito ngimagi kokalo kuom yamo makudho mar Cyclone Chido. Nyasi mar alam mane obagi kanisni mopogore opogore e boma ma Nairobi, jotend kanise okwedo timbe mag ndhiyo kendo lal miru gi oganda jo Kenya e kinde ma gibago ng'anyo mamuol ka gidwaro ratiro magi. And we also want to stand with those families who are crying. And we saw, particularly last night in the TV, that most families are crying that their loved ones has been abducted. They don't know their whereabouts. We want to stand with them in prayer that in due course, God will reveal everything that is done in darkness in the light, and the Lord will sort us out His way. Ginyiso jotelo mawuok pacho ka mondo gol oko akweda mag dhoudi e telo magi, ka gilero ni Nyasaye mochweyo oganda en achiel kendo jogo mopogore chunygi ochido. Our call to all those who are in leadership and political persuasion in this country, let us not divide Kenyans according to our tribal or political inclination. Let us strive to speak messages of hope and messages that give hope to the nation and to all of us in equal measure. Kumachielo bende giwacho ni kaka jawar Yesu Kristo nen jalo mane obolore ka nene piny ka, oganda bende koro nyaka bolre kendo dewo jowetegi maonge akweda mora mora. He came to the lowly of society. He displayed himself not in a very high and hype scenario, but in a very lowly place, so that he reaches to the lowest of society. Let us embrace care for one another, care for those who are in need of our care. God himself comes down to earth in humanity to bring us together with one another and to bring us together to himself and enable our humanity and our human activities be related to his cause of salvation. Bende gijiwo oganda mondo par jogo maonge chiemo e kinde ma oganda koro dhialo nyasi mar sikuku mar Christmas. You can be able to celebrate it with joy, knowing that you are a child of God, because the Bible says, to all who received him, who believed in his name, he gave them the authority. We want to encourage all our families to celebrate responsibly. And as I said in church, let this Christmas not be just another celebration moment, but a moment of transformation. Oganda bende ojiw mondo mak wach Nyasaye motegno kinde duto ni mar mano e wach makelo ler e ngimagi. Darkness will not overcome the light he sheds on us. And this light is not just the absence of darkness as we know it, like during the night when we just are on the shadow of the other side of the world, but he talks of darkness that befall us when we are separated from God. Kaka yo mar dhialo odiochieng' manonyuol jawar Yesu Kristo, oganda ma jokopere noywere ute lamo kinyi makawuono kendo timo alam makende. Ka ote makoro gimiyo oganda jo Kenya en ni, e kinde ma gidhialo nyasi mag Christmas, gipar jowetegi mochando, kachiel gi mago maonge gi nyalo. Linet Undi, Ramogi TV, Holy Family Basilica, Nairobi. Nyasi mar sikuku mar Christmas no obedo mopong' kod ilo gi mor ne moko kuom jodak ma Nairobi manoyudo mich mag chiemo kowuok kuom josiasa moko ma chunygi ng'won. Jotelo moko noriwore kod moko kuom jopiny mochando kendo odhialo kod gi nyasi mar sikuku. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Mathayo 25 kare 35. Ne an kech to ne imiya chiemo. Ne an kod riyo to ne imiya pi mondo amodhi, kendo ne an jalibamba to ne irwaka. Ma en ote mar muma ma jo-Kenya osebedo karito e higani mar 2024 ma jo-Kenya oneno e pek mar ngima, uchumi, kachiel kod koso chiemo e okang' mamalo. Achiel mar moko kuom midhiero ma jopiny kane oneno e thuolo mar yudo chiemo kowuok kuom jogo ma chunygi ng'won, to ne gikawo ka erokamano kendo gichopo kar rombgi mondo gin be giyudie thuolo mar hingo nyasi mar sikuku gi mor ganyuola margi kata bed mana nien kuom kinde machuok. Mane ok nyal pandore en mor kod ilo e wang' jogo ma ochando kendo dang' nie bombe kod anyuola margi mane oyudo thuolo mar chamo chiemo ma olos gi chuny mang'won kowuok kuom jogo ma ogenogi. Kata obed mana chiemo e lwedo maonge sendi, maduong' ne en ni
giyudo chiemo magisebedo ka gigombo kuom kinde malach. Watu wengi wameenda manyumbani Ocha, hakuna mtu anakuanga na wao. Sasa mimi niliamua kila Christmas nakuwa na wao na keti na wao, tunakula Christmas pamoja. I cook this food in my home. Hata kwangu leo hii ndio chakula inakuliwa. Hakuna chakula kingine kinapikwa. So I choose to share what I'm cooking at my place. I come share with them. Kila Christmas nakulaga na watu. Hao ndio walinichagua, hao ndio waliprotect kura zangu na nawapenda sana. Kwa sababu pia uchumi umekuwa mbaya, tunaita watu tunakuwa kwa pamoja ili tushirikiane na kupunguza mzigo kidogo wa kupata chakula cha Krismasi. Ka opogore kod chiemo magichamo aching' ka osetedi, bende ne giyudo moko kuom chiemo mapok otedi magidhigo pacho mondo gicham e kinde manyime. Waende wakule Krismasi na familia zao vizuri, si ndio? Sasa leo tumeongeza portion kidogo. Chapati, we are giving them vegetable oil so that they can be able to make chapatis. We are also giving them veggies. We are giving them a big cabbage, and then we are giving something small for their mboga. Jaod bura mastarehe Amos Maina to ne okwayo oganda mondo bed mang'won kendo dage yo maratiro bang' ma owacho ni sirikal wiye wil kod oganda jo Kenya. I would urge all Kenyans to live for a purpose. At least reach out and help the other person. Because the government of the day has neglected everybody. These people, tuliambiwa watapatiwa kazi ya affordable housing. It was launched in 2022 in Ziwani. I collected like 3,000 names ya wale ningepea kazi hapo, but that has never, the project has not even kicked off. So we're asking Kenyans to just reach out to that other brother, because we are living in hard times. You just show love to the next person, because everyone is going through depressing moments. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. E boma Kisumu jopiny nowuok kar rombgi ka ginyiso mor margi nyasi mar Christmas. Jotelo moko bende nokawo thuolo mar chwalo sikukuu ne nyithindo ma onge miechgi modak e chuny boma ma Kisumu. Jopiny bende nowuok kar rombgi mondo mi giyud mor e chuny boma no ma Kisumu. Jafwambo mar Arogo Veronica ne gidar koya e kaunti ma Kisumu. Nyithindo kod jonyuol ne omol e alap ma Jomo Kenyatta e chuny boma ma Kisumu ka ginyiso mor kod hera kalure kod nyuol mar Yesu. Kae opong' kod jogo picha, tuke mopogore mag nyithindo, joma yweyo e alapno kod jouso man gi mwandu mopogore. Kawuono abiro sherehe sport ground, lakini sherehe ma kawuono ne tin gi ji ok na mor ahinya. Akelo nyathi mondo bi obed kama tin mondo washerehe, mondo wabed kumoro achiel gi. Jonyuol ne omor gi nyasi, ka bende wigi ok owil ni skul bende chiegni. Moko bende neno ni nyasi mar Christmas tinde opogore gi machon. Kae wabiro mondo at least akel nyithindo be owinje maber kaka wabed kinde mano watindo no wawinjo maber. Jonyuol wane temo. To bata nyalo wacho ne ko wang'iyo Christmas mane kinde cha gi Christmas masani. Diera makende to otek. Chon ninyalo yudo ka ng'ato mi kata siling 30 idhi ge Christmas. Inyalo timo gik mang'eny. Sani kata an gi nyithindo ariyo to kikawo nyathi ka nyathi miya kata siling 200. Odhi duogo nyisi ni abuko go gik moko matine to onge gima longo matimore. Sasa Christmas ni ya watoto. Na ndio maana tuko hapa sababu ya watoto tuwafurahishe hata kidogo. Unajua tuko ndani ya Christmas na pena inabidi wazazi sasa tuangalie pia shule nayo ndio hiyo. Yuko mbele yetu. Tusikule yote kwa Krismasi, tufurahishe watoto sana, tusahau shule. Komachielo, nyithindo modak e chuny bomano bende noyudo Christmas mokelnegi kod jaod bura ma Kisumu Central. Ka nyithindo nodusi, kilielogi kendo imiyogi lewni manyien. Chieng' ma kawuono wago kodgi mbaka wang'eyo to dwarogi gin ang'o. Nitie moko mokombo udi to onge tije, wago kodgi mbaka mondo wang'e ni wanyalo konyogi nade. Moko wange counseling ka maybe go e kodgi mbaka wanyalo neno mondo wawinjane gima thagogi manyalo dok e mier be mondo dog e mier. To kendo wang'iyo mbele gi ni gibed empowered maka gidhi mbele to ginyalo provide chiemo margi kendgi. Kata obed ni jopiny osebedo ka yuago ofuko marach, ne gidhialo odiochieng' ma kawuono. Nenore ni pod gin gi chuny mar Christmas, ka gigeno ni familia gi obedo gi odiochieng' maber man gi mor mar Christmas. Arogo Veronica, Ramogi TV. Christmas en odiochieng' ma familia thoro bedo kanyakla ka gidhialo mor mar nyuol Yesu. Odiochieng' mar Christmas othoro bedo gi chiemo mopogore kendo mano mamiyo thoth oganda kwano ne nyasi obedo makare. Jafwambo marwa Joyce Oduor
noriwore gi familia mar Rafael Ochieng e kar dak ma Mathare ka gidhi yalo odiochiengni mar Christmas gi matin mane giyudo e kinde ma bende koro thoth oganda ywago pek mar ngima. Kar sa auchiel mar odiochieng e kar dak ma Mathare e kaunti ma Nairobi, waromo gi Rafael Ochieng, rawera ma hike ni e diere kowuok e ode kochome od min-gi kama gichano riwore kanyakla kaka familia mondo gihing nyasi mar sikukuu. Merry Christmas. Helena Pio Ochieng, min Rafael kaachiel kod nyare maduong' Rose Atieno osechako iko chiemo ma gidwa tedo kawuono. Kaka achiel kuom familia modak e kar dak ma yuto ji ni piny, Helen kaachiel kod familia mare onge nyalo mar tedo kit chiemo mopogore opogore kaka familia mamoko thoro tedo e kinde mag sikukuu. Mane momiyo kawuono Helen nochano tedo chapat gi chai. Nyasaye nugwedo na mana mane maninda nwango kora be aneno ni ber mar mondo alos mondo mi ariwrago gi nyithindo. Kata obedo ni ok gibago nyasi maduong' mar kit chiemo kod math mopogore opogore, Helen wacho ni en gi mor e chunye mar bedo piny gi nyithinde kaachiel kod nyikwaye odiochieng' ma kawuono mondo gicham matin ma giyudo. Ngamor nikech Nyasaye omiya ngima gi nyithinda, abet kod kanyakla, wametho kanyakla gi matin momiyowa. Mor maduong' ma bende Helen nigodo kawuono en kaka wuode Rafael oyudo thuolo mar riwore kodgi kawuono bang' bedo otanda mar midekre kuom thuolo malach bang' yudo masira mar apaya. Asil ne ago ka mor nikech nok ang'e no nyalo chung' buwuoth mochop buta ga nikech ane mana siko ka tedo gimoro tatero ne anyalo kase mondo mi obil karem rame. Koro sani onyalo temo wuotho matin kosiro mochopi oda. Aduoko ni Nyasaye erokamano maduong' ahinya kendo mor kuom Nyasaye, kuom tich ma Nyasaye otiyo na kuom wuoda Rafael. Nyakwara Mugia Juang mana kaka ineno kata otin to omit. To maduong' mogik en ni ochame kod hera kendo ka ji omor. Mana kaka ineno familia mar Helen kata obedo ni giyudo matin ma gichamo odiochieng' ma kawuono ma en chieng' Christmas, to gichame kamoro achiel ka gin familia kendo giriwre kanyakla ka gintiere kod mor e chunygi. Joyce Oduor, Ramogi TV, kar dak ma Mathare, Nairobi. Kama nanya Joyce Oduor kuom limbe makamano kendo miyo report no yo makare. Nyadhi mar sikuku mar Christmas oyudre ni medo mana dok chien kipimo kod kinde mokalo kalore gi pek mar ngima kaachiel gi wach sumo kido kod timbe jorochere. En gino mamiyo moko kuom jogo modak e bombe mopogore opogore koni ok gine tiende dhi bago nyasi makamane miechgi makaluo. Gino mabende koro duoko chien mor kod ilo mayande nyiedhore kinde mag sikuku. Jafo mar Mombasa George Aoko ne giler mathoth. E thuolo ni mar sikuku ne atimo limbe ne Dani Benta Akelo e Likoni Mombasa. Kae ne ayude ka en bendo chapni kendo go sime kone gi kocha kotenore kod weche mag sikuku. Akelo mabendo ng'ere kod nying mar jalam masani hao higni 80 ne opimona kaka ne gibago nyasi mar Christmas e kinde machon kendo mor ne kwako gweng' mangima e kinde no. Mono udidiro timomno makurki udidiro golo gogaka. Kata nyathi moro ok nyon kata gweno ok nyon. Koro kawuono ma koro ni ang' nyuolo ruodhwa. Joma julemo gin gibiro dhi ketho e kanisa. To dhi ketho ka gik moko oselos te. Ma kuduogo wa e kanisa warao ka ng'ane we chiemo. Christmas maro nyithindo we. Lokruok okoni ne ochako bedo kaluwore gi ng'awruok mar ngima, gino mokoni omiyo nyasi tinde bedo mana mandhem ne oganda mathoth. To sani to piny odich. Nikech kada in gimi nyalo chamo mikete mesa dier odi emotami. Koro midwa dhi go dala tidhi iyudo kanyo wan dak wadhi. To maja ka ni biro ma ok ne Joji pani kiny odonj kiny. Joji neno kabuono. Dhano riti nikech idwa biro ka idwa biro gi sukari midwa pogo ji. Idwa pogo ji gwen midwa chama e gweng'ni. Ja sukari ni. Analuongi. Ng'ano luongi uchiemo. To sani onge raha. To macha ne raha ma en wer malich othum lich. Ma jonyatiti go nyatiti, joruto go ruto, jogita go gita. Ne achaka chero ranya ke gweng' ma Jambi la Wageni kuma ne ayude jaduong' Wilson Alois ma jahigni 75 kadhi nyime kod tije mar tweng'o. Kae en bende ne ongekona kaka yande ne gibago nyasi e ndalo mane gipon. To nitie jomoko ma bende nobiro kapango chon. Mane en kod karaya metede chapat. Koro nyaka dhi kwaye ni ka ng'ane nitie karaya. Durom karaya mondo wachwer go chapat. Machiegno dala ka dala nyaka winj aruf mar chapat. Gima nokiwinj ga higa mangima.
To sani nitie gwen moko matiwa chamo e taon kae, kata ok ichamo gweno ma dala, tisetieko riyo gweno ma e taon ka koro romra aroma. To kata obedo ni hike oniang', onyisa ni pod oneno wang' sandan ka pek mar wuoth bende okoni en achiel kuom gigo mamone dhi kaluo e kinde nyasi. Karan kod siling 40, abiro yidho gari siling 26 gotongle adek, lora Kisumu. To ka Kisumu idho mtoka siling 7 nyaka Nyadorlawa, mano en pesa di kigo kwan. Sani dhi dala te kuchumo kaso ama kwanyal. Ne awuok kanyo kendo ng'ado nam nyaka e gweng' ma Magongo e od bura ma Changamwe. Kae ne ayudo jaduong' James Oyungu ma jahigni 66. To kaluwore gi tije manotimo mar luoko ne ji lewni kendo goyo pas, olerona ni ngima ok osebedo mayot, to chutho ni mar dende bende koro lit. Not mana kuongo pango mwaka mar 86 dwe mar 9. Not mana adakie ni chulo siling 130. Sama nitie ni tadaki od siling 1,800. Taneno ka koro pek saidi. Kaka nan jajwa kali Maria Wolondri no. Kata jok makelo tijege maonge nikech gibe giywak tibe ywak. Koro en chandruok maduong' maneno ka koro pek nitie sani momiyo agombo dhi dala no. Onyisa ni ne entiere e ong'ala mokwongo mar duoko dala joluo molal Mombasa, ka wang' ni en bende koro kuome ne omokerot kendo gombo joma nyalo jole dok kaluo. Kichopo Maria Kani bathi kod acham ka gari donjo Mombasa. Nitie signboard mondiki gi Kiswahili kuingia ni harusi ni kutoka ni matanga. En adier ni jok manodonjo gi raha miwacho no mokalo Maria Kani no bobiro donjo raha Mombasa to ginyal paro duogo chien. Koro gima lalo ji sana en minas kod muchuchula madhano donje kani. Gima miye mijing'o okoni en jirendegi kod nyithindgi ma johera. Umetupenda tusiyostahili, umetuita wanao. Nocha otio tiji laundry, ogo pas to oluoko nyaka ne ji lewni. Koro nyocha nokwere ositwal ni kika omul pi. To kanye kuma nyocha omanye moyudo mochamo. Koro sani onge kaka onyalo konyre. Emomiyo odwaro mondo oyude kaka di konye mondo odhi dala. To en ang'o manyayo midhiero e lokruok mar ngima? Mina muna bukore niya, dhako pango sati, dichuo be pango sati, gigo tedo no akanye. Nisi winjo kuma dichuo pange sati. To sani donge upange. Ipange ne keja, wani kodo piny tek. Kuro ka piny tek, donge nyalo ka chon jane wani ji nyuol mang'ate yudo konyuolo nyithindo 10. Nyithindo gi mate, to gichiemo te. To onge mokoth. Osani nyithindo 2 kama otami. Gima oketho piny kuom Ana Lois kaka nene en sanduku. Ni nyathi kotho to ng'iyo mana malo, dichuo kotho to ng'iyo mana malo, maro kotho to ng'iyo mana malo. Ka Nyasaye kon udwaro ang'o? Ikuru dhano konindo gi ng'etigi. Sanduku mukelo ni kada ka sanduku no keto uro ber marach mar nyalo nindi gi ng'ete. To kini keto ng'ata taro. Maigi ma Nyasaye bendo kecho, ma itibe no kudo ndala godiechieng'. Ma ido ndala gotieno. Maigi ma Nyasaye okecho go piny ok ichiegi. Maduong' gikoni dala to pod gibiro dok kata obedo ni nyasi ni to obagi. Ywak nitie kanisa, ywak nitie welfare, ywak nitie ot, ywak nitie skul, onge kama ber. Dhi dala kod ok adhi dala, an kuom aneno ni chalre. Ma pesa mana dhi kod dala ga aorni ng'ato dala odhi ocham ken dala, molo an mondo adhi dala adhi aket pesa dhi guduogo. Koro kisedhi dala idhi kwamo, ok miwinjo ka jo dala kucho rito u gi pesa. Donge girito wa gi pesa ni gibiro nyiewo simbe wa, gibiro ng'iewo longe manwa. Giduogo Mombasa. Koro sama ji duogo Mombasa, koro gimiduogo Mombasa kata Nairobi kende gimiduogo onge. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Aya ber mar siku kune dani kanyo pod otegno kendo pod entie gi chia mar bende nyiero. Wagero kama na henya George kuom report no. Kinde gi mak siku kunya kura mgajuanga tamalo 60 mar oganda jo Kenya okobedo kod nyalo mar hingo nyasi mar Christmas kopogre kod kaka gisebedo ka gitime higni mokalo kaluwore gi pek mar ngima. Manondo moyangi gi kambi timo nonro mar Infotrack mabende oyango ni atamalo 28 mar oganda jo Kenya kende emano chano donje kuonde lamo ka atamalo 63 noriwore gi familia magi e yango nyasi mar Christmas. En nonro ma otim gi kambi nonro mar Infotrack. Nonro mano otim tarik 20 dweni mar 12 ma oyango pek ma oganda kadhoe momiyo atamalo 60 mar oganda jo Kenya okobedo kod nyalo mar hingo nyasi mar Christmas. Pek mar ngima oridre ahinya e boma ma Nairobi kod nyanduat ma ugwe mar piny Kenya.
Atamalo 86 mar jogo maywago pek mar ngima gin rawere manie kind higni 18 nyaka 26 mathothgi pod onge kod tije manyalo kelo negi yuto. E kinde nyasigi, atamalo 63 mar jo Kenya emano wachano riwore gi familia magi kagiwacho ni familia emise motegno ma oganda yiengore e kindegi mag nyasi. Ka atamalo 28 emano wachano chopo e kuonde lamo kaka yor hingo nyasi mar Christmas. Nondono bende oyango ni atamalo 15 mar oganda jo Kenya no wachano bede utegi e kinde nyasi no. Atamalo 11 no wachano dhi e wuodhe mag tongona kata holiday. Atamalo 5 no wachano bago nyasi ma ichieme kendo imadho gigo molos gi lwet dhano. Ka atamalo 4 no wachano limo nyithi kiye gi jogo matuo. Dakan Pradek nyakorom gajwang bang sa adek marotieno chenro en oimore. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Mama Sonko Mikae Kiloki wacho ni Merry Christmas na jo Kenya duto. Gone Nyasaye erokamano kuom telo na jogege mohero. In gi wuon pare Kevin Adada okona ne nyabera te jo nyatoto te kod jo kona koito duto okona gi hayo maber mar Christmas kachiel gi min gi Benta kantie Kiambu. Director Tom Oyeke mantie Samanga ka nigi familia mare wacho ni oromos na jo Kristo teman gi johera mag Ramogi TV mangima. Be ayano kanyo ote mar VOJ mano Victor Makajuma wacho kata ni Merry Christmas sikuku ewang jodongo wora ahinya jodongo he TBT weche gi manyien kama na nya VOJ kuom keto Ramogi TV odhiambo makawuono. Be ayano kanyo thuon kajidhi githuon kaji duogo hello mano kanyo luongo ni Walter Nyambago wacho kanyo ni entiere dala mar Koweru entiere kanyo gi Wycliffe Kadiga, Lydia Kadiga kod Mama Roda Grace Nyokode mora hinya gi Ramogi TV erokamano ahinya Walter umedi weyo makare wakoni hayo maber gi familia magu Nyasaye mondo med rito. Biana kanyo ote mar Samuel Owida wacho kanyo ni elojo famo duto mago nagi ma Kenya matio gi tegumbo ute famo pogore oro ote mag Christmas na jofamo duto tema pacho ka Odhiambo Andrew wacho ni Merry Christmas ne jo bondo te gikao ote Evelyn Mbogo wacho kayo ni Merry Christmas. Wycliffe Ochanda wacho ni Merry Christmas. Beano kayo Joel Favor Onyango wacho kacha ni okwayo ne Judith Awino mano mama gi Nelson Oduor wuongi owetene te Jayanda George Odongo Samson Juma kod Mary Juma nyamin gilini Tadiambo kod maduong' mogik yokwana bede kai nyasi kwayo maber mar Christmas gi jo Ramogi TV duto erokamano ahinya kuom ote mari in bende. Wakili Ani Nyoremo wacho ni Merry Christmas ne mingi Rebecca Nyakodongo Semenyar gi yawuoyi gi Sharon Jane Recho kod Ababu plus family nete okwana gi hayo maber. Eno kanyo Jack Lee Kaz Ojuang wacho ni Merry Christmas ne mingi Kano siblings, friends, family gi relatives wacho no ero umokadho. Achieng Joyce Merry Christmas. Eno Wycliffe Obade Merry Christmas ne min Razel kachiel kod osiepege. George Henry wacho ni Naomi Ondulo kao hayo mar Christmas. Bishop Agwambe wa manogari maduong' kantie gwengo mag Mbita onyisa kacha gi nyakwarwati ne akwani hayo maber mar Christmas an bende akoni hayo maber mar Christmas gi makare gari Nyasaye medriti jadolo mano Bishop Agwambe wa beano kanyo ote mano mar Elida Okute. Elida ntiere kanya chiel ka entiere gwengego maga county ma Homa Bay wacho ni en beno mora hinya gi chenro kwa hayo maber mar Christmas ne oganda. Neno bende Brenda Owino wacho ni entie kodwa chenro. Thomas Msasa wacho ni Ramogi TV chopo ne makare familia mare gi jogo maben gi johera mag Ramogi TV kama oting'o Faith Mzomo Achieng Joyce kod Lydia Lo. Thomas wacho ni ukao hayo maber mar Christmas. Kennedy Odongo bende wacho ni familia nete okao hotegi ma Christmas. Vera ina ni kacha inbende kaentie chuka mano Vera Beverly Shiro Betha nakora mgajwang owinja yue mana matin kende nikech otegi odhuro oduo kendo gi mathoth kata kamano med oro ote magi podang' na yud thuolo mar somo gi achiel kachiel ka waya e studio kae kabiano kanyo Robinson Kachando kantie Gotko Kech wacho ni kwa hayo maber mar Christmas ne jode kaka na jode kaka jode Caroline nyithinde Finken Dorothy Stacy kod Washington kagen Gotko Kech county ma Homa Bay. Wayo matin maino imore kikidhi mabor. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat.
Cheza games kali kama Vieta, Ninko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Krisi Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Krisi Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Krisi. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Krisi Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Winjuru malaika we niyo Señor Jawan koro dhano noyud ngima nikech onyuol Jawan. Nyinga Ken the DJ. Nyinga Ben Otiende. Wakwayo nu hawi maber mar sikukuu. Nyasaye mondo bed kodwa kindeni, Nyasaye mondo ritu, Nyasaye mondo gwedhu. Merry Christmas. Moruru, Christmas ochopo. Kinde mag sikuku ochopo. Yud more kinde nyasigi gi mich mag sikuku kokalo kuom Ramogi TV. Inyalo bedo jaloch mar Sh5,000 pile ka pile. Chakre tarik 16 nyaka tarik 25 dweni mar 12. Sikuku yot. Mokwongo, ket wang'i Ramogi TV to QR code biro nenore sa asaya. Kaito, scan QR code no. Ibiro chopo e Citizen Digital. Kendo duok penjo ma openji. Kendo, ng'at mano kwong chiwo duoko makare biro yudo Sh5,000 pile pile. Mano kaka wakelo ni more kinde ni. Koro, podi ritango. Scan code no. Jibambe i Krisi kod gik mabeyo mag nyasi kwa Ramogi TV. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo
kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakorom ga jwang' chenro eno imore wadhi mbele gi mi weche manyien. Tudruok e kind kanisa gi sirikal osebedo kanyuolo paro mopogore opogore pacho ka kata obedo ni thoth kanisa no osiro jatend piny Kenya William Ruto e manyo kom tend piny Kenya. Mokuom jodolo osewuok magir ka kwedo piny owacho bang' rem chopo singo manomi oganda jo Kenya. Ma keto kanisa kama chal nade e donjruok e weche mag siasa. Watwak gi jadolo mar kanisa mar All Saints Cathedral Reverend Canon Evans Omolo e wi tudruok ma osebedo e kind kanisa gi piny owacho e higa 2024. En higa achiel gi dweche moko manok nyaka jadolo mar kanisa mar Anglican bade ma All Saints Cathedral County ma Nairobi Reverend Canon Evans Omolo kaw kom tend kanisa no. Ne okaw kom ni kaw ya kuom jadolo Reverend Canon Dr. Sami Wainaina manong'ere kuom wuok tung' mosuo gi piny owacho kendo kwedo maricho koluongo gi nyinge. Ne kaw kom ni kaka provost mar kanisa mar Anglican e kinde mane jatelo mane wuok siego ne jatelo mane ong'ere kaka ng'atno mane kwedo sirikal kendo nowuo motegno ahinya. Nothoro golo dhok moko mane thoro bedo motegno. Ere kaka nobedo ni kawo telo koya kuom jadolo mane chal kod mae kinde mane bende weche mag siasa ne bedo kod liete pacho kae. Gima na wacho ni ok abi pimora kod jatenda manowa to abro biro kod style. Samoro nitie gik moko mabeyo ma sirikal timo, samoro nitie gik moko ma ok kare ma sirikal timo. So sama wawuoyo kuom gik mabeyo ma sirikal timo, ng'eni jomoko nyalo paro ni ungo sirikal lwedo. Sama wawuoyo kuom gik ma ok kare ma sirikal timo, sirikal be neno ni jogi gowa ahinya. Omiyo wasetemo ni mondo waket balance moro. E kindegi ma osebedo e komno, kanisa osebedo katuomore gi piny owacho e wi kitelo ma sirikal osebedo kanyiso. Kata obedo ni moko kuom jodolo go nosiro jatend piny e laro kom tend piny maketo kanisa kama chal nade. Abro wacho kik iparna luor mar wacho. Ka wadhi e yiero mar 2022 to jalup ker e kindeno William Ruto ma kawuono en jatend pinywa odhi moungore gi kanisa gi CDN achiel mar kanisa ma jo Pentecosti to odhi momako ng'enygi kabisa ma giunge lwedo ma giwacho ni mae mwasiro mae ng'at Nyasaye wachono ni mae en ma kamoro amora modhiye to ochung'ie altar to imiye thuolo to kwayo kura to chiwo pesni madongo dongo. Ka higni 2 pok orumo to waneno ka gik moko dhi molokore. Waneno ka joma chalo jadolo Teresia Wairimu gi jo Pentecosti moko odhi mokwede mowacho ni ma ok ng'at Nyasaye, ng'atni wuondowa, ng'atni olokore, walamo Nyasaye mondo ng'atni owuog oko mar State House. Ni kaka jodolo tich mwatiyo onego bed ni ibedo mochung' mothegore mathin kod ungo konchiel, siro konchiel ahinya. Kaka All Saints Cathedral kae onge ng'at manyalo wacho ni provost Wainaina kata provost Omolo nosiro ng'ane. Chiwo ma igolo gi josiasa e kuonde lamo osekelo paro mopogore opogore pacho kae. Kamoko kuom kanisa oseduoko nyaka omenda ma ochiw gi josiasa. Ma e pach jadolo e wi chiwo makamagi. Juma ka juma igolonwa pesa malich motimo nam. Juma ka juma to wang'eyo mesachi. To kata kidwa chiwo, ang'o momiyo pesni gi ok chiwga kind kigolo bank kitere bank machielo. Gina pesni miting'o olongo ni cash. Gina pesa taslim. Pesa maching minena kama. Nikech gin pes kuo. Ng'eny gi gin pes kuo, gin pes mibadhi. Emomiyo jo kanisa onego bed ni tamore. Ka ker, kata jalup ker, kata jasiasa moro dwa chiwo mwandu ne kanisa e yo moro. Otime e yo mokwe moklandi, to time e yo mar bank transfer. Kibiro tigolo mari no mos e yor kwe kaka kata ng'ato golo, mok bing'e ni Evans ogolang'o, to okeyo golang'o. Okwayo jodolo mondo kik mien tij dolo gi chilo
kendo kiket milum pesa mbele. Ing'eni en midenyo momakowa. Daher kwayo jodolo wetena ni mondo warit ler mar hekalu mar Nyasaye, mar altar mar Nyasaye. Resruokwa kaka jodolo, kaka jokanisa ok wuogu kuom josiasa manigi pesni madongo dongo, wuogu kuom Nyasaye. Omiyo ka ochako ringo tok josiasa ma wachiegni kata lamogi, duono oteku marwa kaka jodolo. E higane mar 2024, mudho mandiwa nokwako piny Kenya, kama gina gi iro malungo wang' nopong'o kor lwasi e kinde ng'anyo mar tipo manobagi gi rawere mag Gen Z e pacho kae. Remb rawere nochwer kachiedh nade nomako jodolo kaluwore gi mirima manokwako piny Kenya kaluwore gi paro mar chik mar omenda mane sirikal chuno godo oganda jo Kenya. E kinde mane ng'anyo mar tipo mar Gen Z notimore e pacho kanoneno ka kanisa mar Anglikanas ahinya to bade ni mar All Saints nowuok oko mar bedo kar pondo ne oganda gi matindo. Noneno ka ni wuok kaka jadolo mar kwedo bila. Ere kaka mano obedo ni kano obila chopo mondo mi orakre gi rawere gi ei kanisa nobedo nade kaka jadolo. Nyasaye nomiya achiel chieng' no tarik 25 dwe mar 6 ma ka polise chako ungore ni dwa donjo kanisa mar Cathedral kama ne rawere 3,000 gi wiye opondoe ka gibiro kod gidwa chako diro gik magolo pi wang' kod go risasi. To nawuok ng'at achiel madhi machomo gi makwero gi ni ok unyal timo mano, ma en hekalu mar Nyasaye kar lemo, rawere gi onge gima rach ma gitimo, doguru chien. Ne watwak kodgi mowinjore mane wayiere ni onge polis moro amora mabiro donjo mondo monj kanisa. Makmana ni bang'e ka koro ne chopo odhiambo, polise moko nodhi mowuok e mrengo machielo mobiro momonjo ka monogo bunde mang'eny e kanisa kaendi momuko part mag kanisa. Jadolo Omolo oseobila kod piny owacho kuom nek mar oganda e kinde ng'anyogo ka bende dwaro ni piny owacho oduok penjo e wi jogo ma pod olal. Nyaka gikaw ting' mar ng'ato ka ng'ato ma nolal bed ni ne pok oyudi. Kendo wasedhiro sirikal ni jok ma jogi nolal nyaka gimigi assurance ni ibiro yudo jogigo kata jogigo biro yudo kuma jogo nitie. Gima wanyalo timo maduong' korwa kaka jokristo en hoyogi kendo en miyogi geno. Waseno ket chenro mag thieth kosekelo liete pacho kae. Ntiere bende moko ma bende tiyo manyaka tok chik kaluwore gi chike ma pacho kae. Ere chung' maru kaka jodolo e weche machal kod mage? Akwayo jokristo kendo jotend kanise kaka an kod joma moko ni nyaka wakwed gik moko kare ma idhiro kod sirikal kaka bagni kendo mwaneno weche mag thieth. Atamalo madhi 80 mag jo Kenya monego bed ni ithiedho kokalo kuom NHIF kata SHA ok nyal yudo thieth kawuono. To jokristo ling'aling'a, jodolo ling'aling'a, jobishobe waling'aling'a, jokristo wato chandore. Onego wachung' malo mondo wakwedi nikech king'iyo architecture mar SHAni endi mar SHAni ok en gima nopar maber. En adier ni NHIF ne choko pesa matin, omiyo onego bed ni wachoko pesa mang'eny. But ne ok opar gini e yo makare, omiyo ombemore piny. Loko mag jotelo ka bende en gino ma bende oganda osebedo ka gole paro mopogore opogore. Ere pacho yo wach ni ahinya tiwi kaka itawo piny Kenya. Ka ker nye loko kata mana jotend migepe go eko. Ineno ka jok ma nikod gik moko magalagala kuomgi ema ochako kelo. Moko nonego ji. Cases go bende ok orumo. Moko gi jomibadhi ma uso nyaka yeth manego ji mamero nyithindwa. Ineno ka mage jok mokelo. Jadolo Omolo wacho ni ponono ni lokruok ok obede higa manyien. Gin kaka jodolo gibiro telo ne ng'anyo mar sundo piny owacho mondo mi ombekie nengo mar ngima kendo chop singo manomiyo oganda jo Kenya. Dai wachung'ie kor adiera mondo wakwed gik ma ok kare. Gima alamo ni aber kotimore e higa mar 2025 en ka duond jo Kenya nyalo riwore nyadichiel ma wawuogi kata kochopo ni wawuok e pap nwadhi kwedo e yore mag demonstrations gik ma ok kare ma sirikande timo nikech chal mane dhok kende ma giwinjo. E kinde gi ma oganda nitiere nyasi mar sikukuu, jadolo Evans Omolo nitiere kod ote ne oganda jo Kenya. Nyikwa Ramogi duto te ma neno Ramogi kendo johera mag Ramogi TV kaachiel kod jo Kenya duto wakwayo nu mor makende kinde mar Christmas ni Nyasaye mondo rito kendo telnu Kristo mondo nyuolie iu.
Riwruok mar okinde matinde gwenge mag Nyanza maong'ere ni Young Lawyers Association bende koro wuok tung' mosuogi mana en jalup jatend piny Rigathi Gachagua e weche mane owacho ni sirikal oyie mondo mi kuong' ma otimo kwiri ochwale masawa mar piny Kenya. Okinde matindo go wacho ni weche mane Gachagua wacho go richo kendo gin mana siasa makelo thuwe kind oganda. Jakom mar Gibran Otieno Chabi oseo Gachagua kuom tiyo gi weche go e ketho nying migawo mar arita kod jagoro mare Dr. Raymond Omolo. Ne giloso nyasi mar tuke mane obagi pap Kalang'o kar chung' od bura Marangwe County ma Homa Bay. Gachagua kane tich osetamore modhi dala owe mondo sirikal oti. Agonga motemo ni mondo gong jo sirikal ogong WPS Raymond Omolo gi jo telo ma pod otelonwa wano watamore kabisa. Kendo medo siro ni Raymond Omolo, Joluo and every other person sani we are enjoying the fruits of being partially or fully in the government. Koro giwewa mos. Alcoholism gi drugs nitie kumora mora. To in our private capacities kaka private citizens wamakore gi Chabi kawuono matimo tournament mondo ogore gi vices moko ma jo matindo nyalo yudore godo. To ka Mr. Rigathi Gachagua wacho ni government tero alcoholism gi drugs kumoro, what is he doing a personal capacity ne kaka private citizen kaka Dr. Chabi kawuono timo kae en okawo initiative no kaka ngat matin ang'o manyalo timo ne community na. Koro wambe wadok kwayo Gachagua ni embe upenjre ni kaka ng'ato ang'o monyalo timo ne community ne mondo o fight alcoholism gi illegal substance abuse. Ochaka koyo machielo Nyakorongo Junction ni maro imore Pastor George Ong'ongi wacho kacha ne ginyuolo ruodhwa maber kendo gimowora ene wang'ne oganda ok mora ahinya to Mombasa jodongo to koro letnene ok ginyadhi dala chwalo hote mag Christmas na minode Molino Ng'onge. Pastor Elizabeth Okeo, Pastor George, Pastor Jaira Ager, Pastor Samuel Nyandega to gi Bishop Dickson Ojuang mar Full Gospel Glow Church wachone gichako chokruok mar jo youth mar Full Gospel Glow Church Kindu sub-county girwako yude te hanyasa ne abende ko joma tindo ntiere nyasi kata yueyo mondo megidhi giwinj injili. Mwalimu Jael gi mwalimu Bernard kantiere gwenge ma Migori en kanyo gi Asenath, Dorka, Mikaya, Manuel kod Mishael. Merry Christmas ne mama gi kod familia duto. Ayo matin waduoko mathoth maeno imore kidina bor. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. John Gilalai pin Bethlehem, Mumama ler wachonwa. Wod Maria Yesu Kristo, nonyuol chieng' Christmas.
Mondo mi iyud wenda mar Wuod Mary kaka sikiza tune mari, idio *812 *784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Koya kuoma ana lori nyaka blagi team mar Purgi Ohala adwa na kaw kinde ni mar kwayo ni hawi maber mar Christmas. Machiegni kero nyakoro mgajuang. Piny owacho mamalo komakore gi sirikand kaunti ma Homa Bay sani dhi nyime gi iko chenro mar gero e tielo mar ariyo lap tuke mar Raila Odinga Stadium Homa Bay e ikruok ne nyasi mar Mashujaa Day ma ichano bagi kaunti no kochopo higa manyien. Geno mar lap tuke no nyasani osemuonyo omenda moingo siling milion 350 e tielo mokwongo, kendo tielo mar ariyo geto keto obed gi thuolo mar ting'o ji 10,000 kowuok 3,000 masani nyalo bedo e labno e kinde matuke dhi mbele. Ali Abich nigi ler kwa kaunti ma Homa Bay. Gedo mar lap tuke mar Raila Odinga Stadium Homa Bay e tielo mokwongo ne ochaki kod gavana mokwongo ma Homa Bay Cyprian Awete, kendo gedo makamano ne otieki gi gavana masani Gladys Wanga makoro ne chiwo thuolo mondo bagi tuke ma opogore bang' kane oseyawe ayanga gi ogai mar ODM Raila Odinga higa mokalo. E tielo mokwongo mar gedo mar lap tuke ne omuonyo omenda moingo milion 350 kendo ting'o pap mar adhula, kunde mag ng'wech, kunde ma jotugo loke lepgi, kunde mag rie leche, ofise ma opogore kind kunde mamoko. Jatend migawo mochune chenro mag tuke e sirikand kaunti ma Homa Bay Sara Malit wacho ni lap tuke ni osekonyo ting'o malo chenro mag tuke, kendo en lap mar tuke ma tim mar Shabana osebedo ka tiyogo. Omor mar wacho ni koro wantiere gi stadium miluongo ni Raila Odinga Stadium Homa Bay, which was launched, nobedo launch higa mokalo. Stadium ni en nyadhiwa kaka jo Homa Bay, nikech en gima koro osenyisore ayanga ne piny ni jo Homa Bay nyalo host tuke mopogore opogore. Kaka sani ung'eyo ni Shabana FC nyicho yiero Raila Odinga Homa Bay Stadium kaka home ground mare, kendo Premier Leagues mane dhi mbele wasebedo ka wa host. Homa Bay County sani ose attract jotugo mang'eny kendo gibiro mondo gitem tiendgi. Lap tuke ne gi sani nyalo mana ting'o ji maromo 300 mabedo e kombe, kendo chenro manitie en mondo mi lap tuke ni obed kod teko mar ting'o ji maromo 10,000 mabedo piny e kinde mag tuke kata chenro mamoko. Jatend migawo ne wacho ni gin kod chenro ma neno ni gedo mari otieki. Nyicha nyithindwa tuge Talanta Hela, nyicha gi practice mane stadium ka. Talanta Hela nyithindwa manyiche number 1 e national, kendo ka nyithindwa nyiche tugo Kisa to nyithindwa nyicha practice mane stadium waka, kendo gin magincha gi number 1 e nationals. Mana face ne mokwongo kende ma orumo ni. Sani wanyalo host mana capacity mar ji 3,000 kobedo, lakini wantiere gi plan maduong' mar tieke, kendo kaber to ka higa ni pok orumo owinjo bede ni wasechako process mar developing kata gero seats te moluoro stadium. Wageno ni ka watieko gere to wabro bedo gi kombe manyalo ting'o ji 10,000 mobedo. Lap tuke ni bende ikore ne nyasi mar Mashujaa Day mana jatend piny William Ruto oyango ni kaunti ma Homa Bay mabiro bago nyasi no kochopo higa manyien. Gisani tudruok dhi nyime e kind sirikal mamalo kod sirikal mar kaunti mondo obed kod teko mar ting'o ji maromo 10,000 kendo en gedo mabiro medo ber e lap tuke ni. The president nowacho ni wan wabiro host Mashujaa Day higa manyien. Kuom mano sirikal mamalo osechako tudore gi county government ma Homa Bay, kendo sani committees osebedo formed gi Sports Kenya gi National
works department mamalo to gi jog county be. Nyicha wasebedo gi meetings ariyo mondo wang'i godo kaka tijego dhi chakore. Koro ma en gima nitiere and we are happy as Homa Bay nikech ka gima kamano obiro wang'eyo ni kopogore gi stadium ma gibiro losonwa ma gimedwa sheds nikech mane gima ne gisesingo ni dhi medwa the additional 7,000 seating space mantiere gi canopy. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyamoteke chendo ni maro imure kapo kwa dhiro zinya ting wacho kacha ne gin gimen gimagi awoche Jacinta War, Juliet Odhiambo, Sharon Linda, Lucy Lentez, Lavenda, Tom, Winnie Omondi giduto gi mora ahinya gi chendo gisebedo kodwa chendo ni Peace. Prince Jimmy wacho ni Merry Christmas. Nyarkolo Aluso wacho ni familia ge gosiepege okao tema kare ma Christmas. Ila nyatingani kacha in bende erokomana nya Paulo wacho ni Merry Christmas. Sharon Linda wacho kanyo ni Rosinya Ting okao mos mage kachiel gi Albert Wodo Kinyo. Judith Auma wacho kanyo ni Merry Christmas. Mena Nyanga Makope Jago Katuma wacho kacha ni omora ahinya gi weche manyien kako chopo negi eyo makare okwayo haberne mar Christmas ne oganda duto. Ano Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni entie budho aka pile gi familia mare gosiep ne Pastor Justus Okodo Osino Ward Mary Nyasindo kod mingi Christine Oniala. Oteo kwa haber ne familia margi mar Jokonila duto wede kudosiepe kachiel gi jota TV Ramogi haber mar Christmas. Kennedy Odongo wacho ni Merry Christmas ne familia mare kachiel kod osiepege. Bati Africana wacho ni NTA Masara Golden City Migori County Merry Christmas ne erokamano kod familia ne duto doer mar kwa haber maskune min gi Eunice Adhiambo kod min baba gi Morris Okinyi gen kod kanyo Masara Golden City kachiel gi familia duto Hapruth Nyasaye ochung kod gendalogi mag nyasi mar nyuol mar Kristo. Wycliffe Obadi wacho kanyo ni jaode Miama Razel okone haber mar Christmas. Samuel Omino wacho kanyo ni Nyandiso Nyamwalimu okao tema Christmas. Lydia Olo wacho kacha ni embe entie kode wa Thomas Msasa Faith Mzomo gini okao tema ge mar Christmas. Brenda Owina ni kacha inbele nyakoronga jwangi ye na nyisa kacha ni ntie chendo mabiro elo team duto moneno ni weche gi chopuneo makare reporter mag duto wuotho mana ni weche gi yudo kendo wakelo no yo makare wakone haber mar Christmas rokamano kon ketra Ramogi TV wanewa bido kacha gi Jalieta kachiel gi James Japicha mabende duto no konyowana ni weche gi chopuni eyo makare gi team kubwa duto te Lindsay Simani gilange bende ni studio kai wacho ni Merry Christmas ya loko mabenda Adhiambo. Nyinga Lydia Hukey Titi Masani onere kendo kinyi. Walendo tho mar mama Margaret Adhiambo Jacob. Ene jaode Jacob Apodo, ene nyar mosenindo Atoti kod Firinika. Ene nyamin Jacob Otieno Sylvia Catherine, ene nyiek Pascalia gi